Sisi mara katika Homa Bay County okonye committee mar Kamsel location kala chonyo mondo los Kimira Farms. Kimira Farms opong kod floods kendo en bungu. Wakwayo Citizen TV gira Mugi TV mondo chopeo na ken gigiwegi an Nyagol. Mano wabro luwane na Nyagol erokamana nyam. Okaneno malicha inya kajo madongo ma odonjo kam e weche ariyo ma walose kane wachako chenro. Mana ken kinyalo jiwo kamoro. Wach mara ngato otemo wacho ka ni chal gima UDA nyalo bedo don bura maonge 2027 iparo nade mano to diere mago to nyalo timore mak mana ni gima duong' ahinya nikech king'iyo tayo duond buche Kenya ka osebedo matek ne josiasa kana mana madito nyalo paro kinde mane bang' 2013 kane gichomo yiero ma 2017 duond bura mar TNA ne ochwe gi URP nochwe odhi olale nam kendo gikone neno kaka wabedo kod Jubilee mabende sani bende king'iyo to bende tiyo kidam gintie gionge to lokruok osebedo ka nitiere e sekta mar siasa kama duond bura mar ODM ema king'iyo to osebedo kaka achiel kuom duond buche mongirore ka achiel kod KANU mabende tinde ndhathe ne odhi ka gima olal mak mana ni KANU nitiere ke jodito mag KANU go gine mabende gichage loso duond buche moko gi Wiper osetemo bedo ne giloko nyingi to gimbe gisetemo kod kaneno ni gichung' motegno nyaka ne chake kato bedo ni samoro sir lwedo kotegno ahinya kipimo kod duond bura machalo mar ODM koro lokruok maka magi nyisi ni kata mana William Ruto wuon kidek duond buche mar UDA ni nyalo biro lal nono mochua yudre kama chielo to mano okapani en gima nyalo bedo wendo ahinya kech kata mana chakruok mar winjruok e kind UDA to kod ODM nyisi ni gimora mora nyalo timore nicha waneno ka lokruok obedo UDA kendo mane ochuo gol koda ka jotelo mamoko makoro sani thoth gi odhi loso duond bura mar DCP koro UDA bende nodhi obodong kama tek ahinya nikech jogo mane ochake jogo ma bende ne obedo kaka jodito mane ochake sani koro ni koma chielo kendo gichung' tenge koro nyisi ni anything can happen gimora mora nyalo timore kind sani to kod 2027 to kora kamano gima ng'eyo ni yang'ino ok nyal timore ni duond bura machalo mar ODM ok apar ni nyalo bedo mayot mondo migi lok kata mana nyinggi nikech king'iyo to historia kuma gisewuok nyaka sani ok inyal pimo gi historia ma UDA nitiere godo UDA pod wendo ahinya pauni mak mana ni jogo manie iye ema gin jotene to kaka duond bura to osebedo ni nyalo wach ni en ng'ama yike oniang koro lokruok nyalo bedo inyalo lok nyinge jatende bende nyalo wacho ni en koro gikone ochung' kod otiko mar duond bura mar ODM samoro ginyalo loso winjruok moro mar siasa makoro keto ODM UDA kata samoro Wiper gi mamoko kanyakla koro mago gin nyalo timore koro siasa kaka wan wafwambe en ni gimora mora nyalo timore samora mora kech kata mana king'iyo kata winjruok mane koro sani bede kind William Ruto kod Gideon Moini en gima samoro ji nok ne ni nyalo timore kech king'iyo sigu mosebedo kata kiweyo mag siasa sigu mosebedo mar mbi ho mar okak e kinde familia mar Gideon Moi mar Daniel Moi manosenindo to kod William Ruto en sigu maduong' ahinya koro kane ineno ka jogi winjore nyisi ni gimora mora siasa ka nyalo timore to kodong' higni ariyo taparo ni mae kendo koro wane kamiluongo ni ng'iend wach ma gik moko timore kendo gitimore mapiyo Erokamana nya Governor